Apisa bich mag obila mawuok e tesend obila mag Giri ne ochopi e doho kinyi ma kawuono. Abich go itudo kod pondo mar acheje 13 kama oting'o Collins Jumaisi ma itudo kod nek ma kware ka owuok e tesend obila okinyi manyoro. Apisas mag okwach kich bende ne okwayo doho mondo omigi thuolo mar ndalo 14 mar dino ni obila go mondo timnegi nonro malong'o. Kwayono ne gimedo ni biro miyo gi thuolo maber mar dayo dho apisas go kaachiel kod timo nonro ne simbegi mag ong'we yamo. Gikwayo bende ni apisas go mondo koro gin acheje odinnegi e tesend obila mopogore opogore kamoting'o Spring Valley, Runda kod Parklands. Acheje go nindo e od ang'ech ka girito ng'eyo ka kiny doho dhi miyogi thuolo mar bedo oko kata ooyo.